Dongruok, konyruok. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oseyo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna ka onyise mondo owe bedo kod ich chuny malit kendo onego chiw luor ne tend duond burano. Mbadi owacho ni Sifuna ok los ne duond burano kaluwore ni wach mogik en mano mar jatend duond burano Raila Odinga. To pache owuon ok nyal thago pacha nikech mano pache. And ok wanyal tamo ng'ato golo pache owuon. To obviously ang'eyo ni ok owuon e ODM ma party ma an bende an a member ma bende ase chair for 10 years. Nikech ang'eyo protocol mar ODM. ODM the voice maduong' duol maduong' mogik e ODM en mar party leader. Party leader mar ODM osewuoyo ma osewacho maler ma ok oningo ler ne ng'ato ni otiyo sani ODM tiyo gi UDA at least nyaka 2027 ODM tiyo gi UDA. Gima dhi timore 2027 ODM gi UDA biro decide kata ka gidhi gidhi mbele kanyakla kata ka moro ka moro biro kawo okang' mane oneno. But sani ODM tiyo gi UDA. Mago koro chalo gweno ma ok dhiang' mondo dhiang' lugo. So pach ng'ato maybe oneno ni nikech en senator ma Nairobi, so siasa ma Nairobi odwa nokiki, mano to koro bedo pache. Mbadi omedo lero ni jogo kata jotelo ma bende noyudo lemo e sirikand Manywanda ne oyudo lemogo tok twak ma bende nobedo e kind migosi Raila Odinga kod jatend piny migosi William Ruto ka owacho ni ne giyudo lemogo ka bende jatend duond bura mar ODM migosi Raila Odinga ne omiyogi gweth mare. To gima ng'eyo ni party leader mar ODM oselero kaka ne jo ODM odonjo e sirikal, kaka an jakom mar ODM nadonjo e sirikal. Ok nadonjo e sirikal kenda, donjo e sirikal ne en gima nolosi koluwore gi wuoyo e kind party leader mar ODM gi party leader mar UDA ma en president mar Kenya. So ka ok adhi mabor, weche mag Sifuna gin mago pache. And ok wanyal tamo ng'ato golo pache. Mano ema nomiyo jo Kenya oyudo demokrasia. We ogol pache kaka onyalo. Koneno ni oneno ni en gi capacity ma obiro campaign go ma oter President William Ruto dala. It is okay, mano pache. An gi ng'ama odwaro ni obed president. I hope ni gi pache ogombo ne Raila Odinga mondo obed president. Kopo ni mano en, wabiro go mbaka ka seche ochopo ni to kind wan kaka jo ODM watimo nang'o? Wadhi mbele President William Ruto wami waunge lwedo koso wan bende waneno ka wan gi thuolo mar tero Raila Odinga mbele mondo obed president.